mar parliamentary committee mano mochung'ne weche go mag somo bendo nyalo konyo kung'iyo kaka weche mag somo osebedo ka bedo handled e pacho kae Dr. To en adier ni kama gino chomono nyalo kelo lokruok e wach gomoni kendo nyalo kelo winjruok adier mana kaka wacho chon wach mar somo en gima pod sirkand ni especially somo mar mbalariany sirkand ni pok okete teko maber to sama koro wabunge okawe ni waneno ka nitiere thuolo ni mbele ka winjruok nyalo bet makel lokruok nikech mana kaka Dr. Ndolo wacho jogi emantie kod teko maginyalo luongo jotend migepe madongo kuma pesa nyalo wuoke magiwacho ni koro winjire uru kama kata kaponi uonge gi pesa ni te to winjire uru ka kudwa ni mondo chule mondo gini undikru e piny titere court kata koro en gima ok nyal ringi yae en gowi momaki nyaka chieng' moro chul gikone omiyo en adier ni mbele ka nyalo bet maber. Untiere kod adier to bende nitiere gigo ma kaka ung'iyo jatend migao mochung'ne weche go mag somo e pacho kae Julius Ogamba bende osetemo ahinya nyaka nodonje migao mar somo e pacho kae mar mondo mi otiek ane ng'ikruok mosebedo kwaneno e sekta mar somo nikech ok en kata ng'anyo mag jopuonj mag mbalariany kende e kinde mokalo chien bende waneno ng'anyo mago mag jopuonje mosebedo ka puonjo kaka interns. Samanyo nyien eko chako tich to chako tich gima lich ahinya mane mbele ne sani kata king'iyo body language ne en wach penj madhi mbele sani ni na kineno kata kuwuoyo e TV to thoth gik mowuoye gin mana weche mag penj omiyo an kang'iye to pok aneno koketo sironyo e wach mar tego puonjruok moloyo te mbalariany nikech kata mana jalupne mwaluongo ni PS mare be kata king'iyo kaka wuoyo to kine ka en ng'ama wuoyo gi paro mar kelo lokruok en ng'ama wuoyo gi paro mar kumo ji ineno to kinyal wuoyo gi joma dongo machalo ka wan ni sate ilieronwa ni ibiro kumowa to kiketwa piny mondo wach ni ang'o matimore ka ere kaka wanyalo keto pachwa kamoro achiel mondo waket lokruok e somo e mbalariany e Kenya ka mani gima warito mbalariany oting'o joma wigi oyawre joma riek kabisa men kod paro moko nitie kendo mana joma puonjo man education systems makiketo geketa piny wacho ni waluonguru conference moro mondo wawach mar wago mbaka e wi somo e mbalariany Kenya ka kata wago mbaka e wi somo duto te chakre nyaka maka primary nyaka malo ka en gima yot timo ineno to kunya bet ni urito sama koro dhaw wuok koku wuok ni koro wadwa timo kama sama piny okwecha luonga ji to wabedu piny wach ni yawa wadwa ni mondo wakel lokruok to un paro mane ma un godo manyalo konyore kamoro achiel mondo wakel lokruogni omiyo pacha wuon pok aneno ka gikawo okang' makare mar kelo lokruok e somo e Kenya ka. Penjo makamano bende madagom mar chwalo ni